Jakaramogi nonro dhi nyime kotenore koda lwar mar ndek kalapapla motimore odhiambo ma kawuono e gwenge ma Nandi mar yango ji auchiel ma wachore ni nitiere ei ndege ma kamano kata ei kalapaplano. Gin weche ma bende wamedo nononu poni wayudo adiera achiel kachiel ubiro yudo gi kae ka bende luoro nitiere ni lweny madhi nyime e kind piny Iran kaachiel koda Amerka gi Israel nyalo kelo chochni mag ohala e pacho kaka achiel koda weche mamoko. Nyakoromogi mokwongo warangane weche ma wamiyo pek. Ji abich owito ngimagi e masira mar kalapapla mane olwar e kaunti ma Nandi. The United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threat. Idhiero kwako pinje jo Arabu ka Israel kod Amerika ogolo lweny kod piny Iran. Jana kulikuwa na mvua kubwa alafu kuna lori zilifanya accident pale chini. Sasa kukakuwa na msongamano wa magari zikafungiana. Watu wamelala kwa barabara tangu jana usiku. Wuoth miche gi miche ne oninde ndara otieno ma piny orugodo kawuono kalore kod dhungruok mar nyamburko e apaya mawuok Naivasha kwa chomo Nakuru. Na anti yake ananiambia mtoto amebebwa na maji na hajapatikana. Watusaidie tupate mtoto wetu, hata kama ana mkono, hata kama ana mguu. Nyathi ma jagredo chiko wito ngimane ka oula oywaye koth mapek ma pod medo chue bombe mopogore e pacho ka. Turi kod wana bo marote machuok en aria deka auchiel nono kao kamano bende waidore mbui duto mag oganda mano Ramogi TV nyinga Simfroz Okinda. Jakaramogi wachako kama ji auchiel ma owito ngimagi e masira mar kalapapla mane otimore kaunti ma Nandi odhiambo ma kawuono pod itimo nonro margi. Kalore kod jatend obila ma kaunti no Samuel Mukusi, ndek kalapaplano ne ogore piny e kar od chung' od bura ma Mosop e kar sa 10 mar midhiambo. Nyaka sani diekore ni jaod bura achiel moro ne nitie e kalapaplano, kata kamano ma pok oyangi kod obila. Wabiro medo kelo ni ler e wi wachni kaka wamedo yudogi. Kawadhi nyime ni jatend piny Amerka Donald Trump oyango ni piny Amerka oikore mar kedo e lweny kod piny Iran. Wach mane oyangi kod Trump nyiso ni piny Amerka dhiro dwaro mar rakruok kod Iran mar ketho gige lweny ma piny osebedo godo kuom kinde malach. Mae timore tok jatend migawo mar lweny ma piny Israel Katz Saiz owacho ni piny Israel osemonjo piny Iran. Monj ma kamagi biro bang' jumbe mag liet kod luoro mosebedo e kind piny Iran kod Amerka e wi teko mag nyuklia mag Iran. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. En monj makanyakla ma piny Amerka kod Israel ne omonjo godo piny Iran, kendo iro ne onenore ka dhuolore e kor boche ma boma ma Tehran e piny Iran. Kaluwore kod achiel kuom jotelo ma piny Amerka, jolweny ma Amerka ne obayo miruti mag monjo piny Iran e kor yamo kod ena mataro, kama ne gigeto migepe mopogore opogore mayudore milambo mar boma ma Tehran e piny Iran. Jatend piny Amerka Donald Trump wacho ni piny Iran osebedo kadhi mbele gi loso gige lweny mag nyuklia, kata obedo ni nitiere chenro mar lalruok madhi mbele mondo gichung chenro no. They can never have a nuclear weapon. That is why in Operation Midnight Hammer last June, we obliterated the regime's nuclear program at Fordow, Natanz, and Isfahan. After that attack, we warned them never to resume their malicious pursuit of nuclear weapons, and we sought repeatedly to make a deal. We tried. They wanted to do it. They didn't want to do it. Again, they wanted to do it. They didn't want to do it. They didn't know what was happening. They just wanted to practice evil. Trump bende seyo piny Iran kuom dagi chopo e winjruok kod Amerka kendo dhi nyime kod gero chenro maggi mag nyuklia kaachiel kod loso miruti mowacho ni keto piny Amerka kod pinje mamoko gi luoro. We are going to destroy their missiles and raise their missile industry to the ground. It will be totally, again, obliterated.
We're going to annihilate their Navy. We're going to ensure that the region's terrorist proxies can no longer destabilize the region or the world. Jatend migao mar lweny e piny Israel Kat oyango monj makamano kaka mar temo tieko luoro manitiere ka Amerika osebedo ka iko ndeke mag jets motelo ne monj makamano e kinde mane otemo sundo piny Iran mondo odonje winjruok e wi chenro no mar nuclear. Trump oyango ni Amerika konyo jo piny Iran kokweyo jolweny mag Iran kod obila mondo ochiwre kendo owere gi gige nuclear. Kaluore kod monj makamano, kambi ndeke mapacho ka KQ ochungo wuodhe mag ndeke madhi Dubai kod Sharjah kaluore kod loro kod lwasi ma UAE. Migao mochung' ne tudruok kod pinje maoko kokale jagoro mongirore Korit Singoei bende oyango ni girango weche motudore kod monj makamano kendo gikwayo jo Kenya mondo obed motang'. Jakom mar riwruok pinje mag Afrika Mohamud Ali Yusuf bende ogolo ote e wi monjno kowacho ni ber ka twak bedo kendo pinje duto nyaka lu chike. Mohamud bende wacho ni ka lweny makamano dhi mbele to kidek kelo midhiero mopogore opogore e piny mangima kendo rocho chenro kaka mag modhi bedo gi chiemo moromo kod uchumi ahinya to e pinje mag Afrika. Kaluore kod monj ma piny Amerika kod Israel omonjo godo Iran, pinje mopogore opogore owuok oko mar kwedo monj makamano. Kingdom of Saudi Arabia kokale migao mochung' ne tudruok kod pinje maoko okwedo monj makamano ka gikwayo pinje mamoko mondo otim duto manyalore e wi monjno manyalo rocho kwe e gwengego. Kenya en achiel kuom pinje magolo mauta e piny mar Iran ka lweny makamae nenore kamano manyalo kelo pek e yudo mauta, gino manyalo choro nengo mauta malo. Ok mana mauta kende, Kenya bende golo chiemo mathoth e pinje maoko ka lweny makoro omuochni nyalo kelo midhiero mar medruok nengo chiemo e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakaramogi en lweny wachore ni koko chung machiegni to chenro mathoth e pachoka biro chung ka bende nengo mwandu nyalo biro medore kaluore kod chenro kaluore kod lweny no mabende nitiere kinde piny Amerika, Israel kaachiel kod pinyno mar Iran. Wadhi nyime kama jonyuol mag jopuonjre kata japuonjre moro kar dak ma High Rise buore Nairobi dwaro mondo sirikal okonygi yudo nyathigi ma oula nyoywero. Rawerano wachore ni nyo yatimo rako e kinde ma masira makamano nyo juke e kinde ma bad migao ma kor lwasi golo lipot ni koth pod biro medo chwe pachoka nyaka tarik 2 mar dwe manyien. Ifinya Kidi nigi ler. Ka ema wachore ni japuonjre no moyang nyinge kaka Shadrack Kimerir nyolware. Kimerir ma jahigni 17 wachore ne ni eyo kadhiot gi nyawadgi machielo ma bende gisomo godo to kuoke urako. Ilikuwa jana tukienda zoezi mpira huko prison. Hapo ndo tukafika hapa pale tunapitanga leo tukapata maji ni mingi. Sasa kupata maji ni mingi nikaambia rafiki yangu aningoje hapo tutafute other way that we can look for another way. Kutani hivi nyuma nikapata rafiki yangu kwa maji mbebwa. Ile saa nikijaribu kumfuata nimshike mkono akaanguka kwa waterfall akaenda chini. Alafu hapo bado nikamfuata kufika hapa kainua mkono alafu tena sikumuona tena. Won Shadrack lero ni nyo yudo sim kaine tich kowuok kuom waigi nyathino ni oula nyoywere. Gino ma ochuno gigoyo lipot ne obila mabende noluongo apisas ma Kenya Red Cross okonye chenro mar manyo Shadrack. Nilipigiwa simu jana nikiwa kazi kitu saa 7 na anti yake ananiambia mtoto amebeba na maji na hajapatikana. Hadi wa sasa bado hajapatikana. Jana sistangu alienda akaripoti na polisi wakakuja wakaangalia wakatoka na wakaenda. So hakuna action yote ilitendeka. Kukakaa Red Cross ndio ilikuja na ikaangalia venye maji iko ikaassess akatafutwa akakosekana. Kaluore gi wuongi, Shadrack nyokier kine ma osiepne ne rango kanyo maginyalo kadho godo. Rafiki yake walikuwa wanapita pale juu kwa ile waterfall pale juu. Walikuwa wanapitia hapo. Rafiki yake alimwambia wacha niteremke hapa chini kidogo, nipime maji, nione venye itakuwa tuone venye tunaweza vuka. Sasa akamwacha nyuma, kitambo ageuke amwangalie. Aliona kama amepitishwa na maji. Rafiki yake hakuvuka. Alikuwa ataka wavuke na yeye alikuwa kuja waangalie mahali maji imefika hapo chini, lakini alipandia juu kidogo ndio ilimtega. Familia no koro kwayo piny owacho mondo kony kendo riw lwedo kodgi e manyo nyathigi. Chenro mar manyo Shadrack pod dhi nyime nyaka sani. Tumeamkia hapa saa 12 kuja kumtafuta. Bado Red Cross inaendelea, imekuja pia inaendelea kumtafuta na bado hajapatikana. Sasa tumekuja hapa tuone vile serikali inaweza tusaidia.
tupate tu mtoto wetu. Serikali ni watusaidie tupate mtoto wetu, hata kama ana mkono, hata kama ana mguu, bora mimi nipate mtoto wangu, niende nikamzike. Nataka nimuone. Naomba tusaidiwe mwili wake upatikane. Mage timore kinema lipod bad migao makoro kor lwasi pachoka Kenya Meteorological Department nyiso ni koth biro medo chwe gwenge moko pachoka nyaka tarik 2 dwe mar adek higani. Efinyi Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Ifinya Kidi emano wach malita inyanya Karamogi wadhi nyime kama jodak mawuok Mumias East yango luoro magingo e alworano kalure kod rochruok mar arita masani omedore to kweth mar jonjore mane omanore kod gige lweny bende ne monjo tesendo bila ma Musanda manitiere kar chung'od bura ma Mumias East. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa komachielo bad migao mar obila makedo gi njore omaka chech mane temo monjo jo Salam mane lemo e msikiti ma Westlands Bore Nairobi. Jana nimesikia mlio sana nikashtuka sana nini inafanyika. Nilikuwa nafikiria transformer imelipuka huko. Kumbe polisi wamevamiwa huko. Na polisi wetu wameuliwa na tusikii vizuri, tumekasirika kama wakaji na atufurahii kitenda hata kidogo. Mago moko kuom ywak mag jodak mawuok kar chung'od bura ma Mumias East kotenore kod luoro makoro gin-go ewi nyarochruok mar arita kwe e alworano makoro jonjore otuk monjo godo nyaka obila. Nahuzunika sana kusikia tiko la polisi kukufa hii area. Nashangaa sana. Tuko na wanafunzi hii area wanaenda shuleni mapema. Hatujui tutafanya aje. Mheshimiwa Naika, ulituletea serikali tusaidie jameni. Tuongeze serikali. Ikuwa 4 wa 5 ili watusaidie hii area tafadhali. Gilero ni kweth mag jonjorego mane omanore kod gige lweny ne omonjo tesendo bila ma Musanda manitiere e kar chung'od bura ma Mumias East. Mimi ni Mukuru village elder. Omwama akinipigia simu saa 3. Siwezi nikafika hapo. Kwa sababu gani? Sina silaha yoyote. Na hiyo vitendo yenye imefanyika hapa leo, si mapolisi na wako na bunduki. Sasa mtu kama mimi naweza toka saa hiyo. Jonjorego mane oidho apiko ne omonjo tesendo bilano kendo hinyo obila mane rik dhi nyime kod tijegi mag chwalo arita. Gino mane oweyo ka obila achiel ne owito ngimane kama moko ne oyudo hinyruok. Sasa wameingia kwa police station yenyewe na wameua maskari wetu. Kwa hivyo tunashangaa sana kwa tukio ambalo limetokea. So ningeomba Murkomen, ilisemekana my chiefs na assistant chief wapewe silaha. Hizo silaha wakipewa hizo bunduki itasaidia kitu kama hichi. Because wakati station itavamiwa, assistant chief atatoka na bunduki yake na itasaidia. Ekinde monjno, jonjorego bende ne okwalo bunde adek gi magina kido mar G3. Gisani obila pod dhi nyime kod timo nonro matut ewi jonjorego kachiel kod magina mane omak gi godo. E weche ogogogo, e gweng' ma Mihanyu e ward ma Igwamiti, Nyahururu sub-county, obila mag okwach kich ochako apedho mager ne achich ma itudo kod nek mar dayo moro ma jahigni 72. Nek mar dayono ma oyangi nyinge kaka Margaret Mumbi Wagate ne obedo bwok maduong' ne jodak makono kod jirendene mane oyango ni ringre ne okwanye wi kitanda ka nus dende ne ni duk, gino manyiso ni chal kagima ne obambe. Kuingia nikatafuta switch, hakukuwa na switch, kwa hivyo nikaakisha simu yangu. Tazama sikuona kichwa, lakini kutazama hapa chini nikaona miguu yake. Nikamuita hakuitika. Katoka hapo ndani kwa duru na watu wakaja. Na alikuwa amenajisiwa. Reverend Anthony Maina mar kanisa mar Mahianyu AIPCA mabende en nyakwar dayono ne olero kaka ringre dagi ne oyudi ka otwe ng'ute kod tond wuoche. Kama kuna mtu ambaye aliingia akapenya ndani ya nyumba yake na akaweza kumrape, akamunajisi na kisha baadaye alimfunga kwa kamba ya kiatu akaweza kumuua. Komachielo bad migao mar obila makedo gi njore omako achich mane temo monjo jo Salam mane lemo e muskiti ma Westlands Bore Nairobi. Lipode yango ni achijno ne omonjo ma ohinyo ji 3 mane oringodo e od thieth. Kalure kod obila, achijno moyang nyinge kaka
Mohamed podogengne etesendo bila kendo rito timne nonro mar obwongo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wadhi Kisii kama od thieth mar level 4 Kenyenya manitiere kar chungo bura mabo machoge chache olora poya nono tok tulo muoche e kinde mane jodak e alworano omonjo od thiethno madwaro ng'eyo gima nonego miyo moro mane chopo konyore kanyo kendo wito ngimane mana thuolo machuok tok yudo nyathi. E chochni ma kamano nochuno bila mondo go bunde yamo mar keyo oganda mathoth. Ma e kaka od thieth mar Kenyenya ne chalo thuolo machuok tok miyo moro manobiro konyore od thiethni wito ngimane e kinde mane yudo thieth tok yudo nyathi. Jodak e alworani nochopo ka kod ichwang' ka gidwaro adiera ewi gima nonego miyo no hie. Matin nono od thiethni nolokore kar ywaruok mapek. Apisas mag obila e alworani nochuno mondo donjre gikony jochiw thieth kowuok e lwet jogweng'. Ywaruok ma kamano noduogo onyuolo lweny. Moko kuom jodak nolokore toyo gimoro amora ma giromo godo gima nochuno sirikal mondo loro osiptalno apoya nono. Alikufa between saa 4 na dakika 2 to saa 4 na dakika 4. Alafu the nurse in charge naye anasema referral walicall a 10:45. Obilo chako timo nonro mar yango tho mar Nyaboke Ezekiel. Sirikal kaunti ma Kisii kod laktar mar od thiethno nochopo mar lero gima notimore. The mother had a drastic change of events. She started becoming restless, having short of breath, and as our team realized that, they swung into action. They tried to resuscitate this lady, but in the process of resuscitation, and unfortunately we lost the mother. As a government, we stand with the family, na tunasema ni pole, na we will do kadri ya uwezo wetu. In future, nothing like this happened. But before then, wacha tusikize vile wanavyosema madaktari wakubwa na vile serikali ya investigation kupitia kwa DCI wanavyofanya kazi yao, ndio tuweze kurelease report kama itawezekana, kwa sababu these things are confidential. Nyakasane jochiw thieth abich dhi nyime gi yudo thieth tok lweny makamano. Riwruoge mag jochiw thieth mano mar Kuko kod mar Nurses okawo okang' mar golo jogi od thiethno ne arita margi. Ringre mar mosenindo okane kar kando ringre mar od thieth mar rufaa ma Kisii. Hata kanisa ukiwa na shida watu wanakimbilia kanisa. Kwa hivyo tunasema kwamba hospitali iweze kuheshimiwa, kwa sababu sasa madaktari kufanya kazi yao. Bahati mbaya kama hiyo itokee, si vizuri kuweza kuingia kule kwa hospitali, kugonga vitu kule kwa hospitali. Nakona mogi kanyo wakao yueyo chenro en marangichwela noka ote mwalembui mar Facebook kae Ben Jabul wacho na Bogi TV ma Ben Jabul mar Wikotengwa na abari mosgima mana madha min biti gi jaoda Quinta gi obade wuoda peri osino yu aneno news maler kantie chimbo wa Nairobi to mosna mama na Esther yu kod baba na Jojo yu kagintiere game Rai Nyakach. Wood game Ndagaria Wood Letesia neno Ramogi TV yo makare mos ne familia mawito joga gi masira mar ndege. Oyimoreo said asedonjo chenro kaka pile kowuok Mawego National Polytechnic mosanya ne jogo moyudo masira mar ndeka kala papla mano otekanyo mar baba Albright ka Michael Owen wacho ni Oyimoreo asedonjo chenro ka antiere Kitengela. Nyakora mogi wakawiyo machuok kikidhi mabora pod waduogi weche mamoko. Mos owadwa ane kwe ni konya nitiro jok moko malawa to gidwa maka ane kwe ni resa akwai refisha ushinde $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Pinyiduoka kokomaka kod kacha. Watu ya Nyanza, safari hii wamesema wamechoka na upinzani. ODM must continue to prepare for the next year's elections. But as UDA, Professor Kindiki
is our deputy president and running mate 2027. To siasa ithego mana gombolo. Goons from whichever go you look at it, these are criminals. Police deals with criminals. Angumurito. Na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watapute sera. Tukubila okumigi nafasi mar uso sera. Karudu wanangu. Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Enelwenyemana. Wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Wanyalo biro ketho piny. Mobed ni korong kod piny manyalo luongo ni Kenya ka koro sani waluonge ni aibu si aibu. Kidhi kawo ng'at ma wiyo moko katindo okonyi. Warok ni machiegni cheno wakakawaneno kinyi makawuono weche thoth. The president himself has said in public he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene. E gweng' moro matin, kama chandruok oseketho e lek duto. Grace oriembi e skul. To nyaka sani aonge gi paro, aonge gik moro amora e lweta. Mama moro kedo matek mondo rit joode kik pogre. Nyithindo gi mako badgi. To wuode ne nigi lek mage wuon. Onego bed ni amba dhi oko, adhi manyo. Kabiro, tayudo kaka konyora. Ne otimo yiero mane nyalo loko ngimane nyaka chieng'. Siling achiel kama mar miyo minu okinyal. Sama lit romo gi dwaro, sama lek romo gi gima ng'ato chano timo, be joot biro yudo ler kendo. Koro amba nyalo nyisi niya, ma dhoda ok dhodi. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo thoth jowuoth kachiel kod joriemb nyamburko ne omoko kendo nindo e apaya ma Gilgil mantiere apaya ma Nairobi kochomo Nakuru kaluwore gi dhungruok mag nyamburko mane ochako saa 8 mar chieng' tich abich kendo dhi nyime nyaka kawuono gokinyi. Dhungruok ma kamano ne okel kod masira mar apaya mane otimore apaya no kaachiel kod koth mapek mosebedo ka chwe kor gwengego. Okang' mane weyo jowuoth kod lal mathoth. Ma ok en okang' mokwongo ma dhungruok mag nyamburko neno e apaya no, ka geno nitiere ni kaponi gedo mar apaya mar Ironi Mau Summit biro rumo, obiro tieko achiedh nade maket kod mago. Sharon Ong'ao ni kod ler. Ma e chal manobedo e olalo ma Gilgil mantiere e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Dhungruok mag nyamburko manochakore nyoro godiochieng', kendo nodhi nyime nyaka kawuono gokinyi. Nyamburko mating'o jowuoth mag ji giwegi kaachiel kod mag trela mating'o osigo nobedo ka kuom moheo kilomita 10 e kind Gilgil, Mbaruk gi Kikopey kaluwore gi masira mar apaya manokel gi koth mapek manochwe. Beba avocado is a export, nimetoka Kitale. So tangu jana usiku niko hapa. Dhungruok makamano machore ni notimore tok masira manoriwo trela manotumore rigi nyamburko machielo. Masira mar apaya makamano notimore e apaya ma Longonot kochomo Maimayu, e apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru. Kulikuwa na mvua kubwa alafu kuna lori zilifanya accident pale chini. Sasa kukakuwa na msongamano wa magari zikafungiana. Watu wamelala kwa barabara tangu jana usiku mpaka asubuhi mpaka hii masaa bado naona jamu. Dhungruok makamano okelo midhiero ne jowuoth mathoth. Ka kembe madongo mag nyamburko mating'o jowuoth bende ne oyudo lal mathoth. Shida ambayo tunaona kabisa ni overlapping kwa madereva wengine. Hawafuati sheria ya barabara. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunapitia katika hii barabara. E oboke mane ochiw kod kambi mating'o jowuoth mar Enakoch, giango ni dhungruok mar nyamburko okelo negi lal e ohala magitimo mar ting'o jowuoth. Oro sike, kendo ne gichiwo notice mar deko mag wuodhe mopogore opogore ne customers maggi. Ma ok en okang' mokwongo ma dhungruok mag nyamburko neno e apayano. Ka jopiny nitiere kod geno ni gedo mar apaya mar Ironi kochomo Mau Summit, ka biro rumo, biro tieko achiedh nade maket kod mago.
Lakini tunaomba rais, hii barabara venye amesema itafunguliwa, aharakishe hiyo miezi 6 alisema. Hii shida ishe ya barabara. Tukibeba abiria hapa tunafurahia, hata sisi tukiendesha gari tunafurahia. Tafadhali tumehangaika sana kwa mambo ya barabara. Barabara tungeambia serikali tafadhali watu waharakishe barabara ikuwe haraka kwa sababu madereva sisi tunaumia sana. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto nyiso josiasa mag ODM kod UDA mondo kwe wigi ka osingone gi sirikal ilach kendo dhi neno ni giduto gidonjo sirikal mare tok yiero mar 2027. Ruto bende oseyo kweth mobalo kod sirikal kuom dhi nyime gi pogo oganda jo Kenya. Chris Owino nigi ler. E okenge mar kelo kwe e ode mar sirikand Manywanda kendo neno ni giwuotho e twech achiel motelo ne yiero maduong' mabiro, jatend piny William Ruto osingo ne josiasa mag ODM kod UDA ni onge ng'ato ma idhi weyo chien tok yiero mar 2027. Hawa viongozi, watu wa UDA, watu wa ODM, mjue nyinyi ni ndugu moja. Na muko, you have the leaders in ODM and the leaders in UDA. You have a historical opportunity to make sure that this country becomes united and that we transform this nation. E nyasi mar duoko erokamano ne gwelo mar Judith Pareno kaka jagoro maduong' e sirikal mar broad-based e gwenge mag Mashuuru e kaunti ma Kajiado, Ruto onyiso josiasa mag ODM kod UDA jochung' magi madhirem e yiero maduong' mabiro obiro podo ne gilemo e sirikal mare. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu hapa, wanachama ya ODM, wanachama wa UDA, nataka niwaambie msikue na wasiwasi. Wale watu watakaochaguliwa, wale ambao hawatapata nafasi, tunajua pia kuwapanga. Na mimi nasema hivyo nikiwa Kajiado. Ulizeni hawa watu wa Kajiado. Hawa ndugu zangu watu wa Kajiado walikuwa wanashindana hapa, si ndio? Na niliwaeleza tutapangana vizuri. Si hapa Kajiado, si Kato walishindana na Paris? Si walishindana na Paris? Ama namna gani? Sasa niwaulize, kuna mwenye hana kazi sahi? Si Kato ananisaidia pale kuwa controller? Si Paris ni senator? Shida iko wapi? Ruto oparo ne gin kik giwe piem malaro kombe mag siasa e yiero maduong' mabiro mondo keth osiep kaachiel kod winjruok mane ochako dogai mar ODM machon mosenino Raila Amolo Odinga. Jatend kweth jod bura manok Junet Mohamed bende otiyo kod thuolo makamano mar singo ne William Ruto ni kik obed kod luoro moro amora ewi ODM ka olero ni kweth motelne kod Dr. Oburu Oginga eman kod mbi mapek mar siasa. Ingawa baba ametuacha kama tuko katika vilingo viwili. Moja ni broad-based government ambayo nataka kuwasihi kama wana Kajiado msitoke katika hiyo broad-based government, support it because baba saw the vision of where the country must go when we are united. Ati sasa unaniambia tutoke kwa serikali tuende kwa opposition kwanza. Tuende tukunye chai na wakina wa Munyoro na wengine. Then tukunye chai huko turudi tena. Sasa nani amekuambia nafasi yako itakaa tu namna hii? Hiyo ndio maoni tofauti. Sisi tuko katika maoni ya kusema tukae kwa serikali ya broad based, to negotiate the UDA, tupate vio vyetu, tujenge nchi ya Kenya. Ruto bende ose okweth mobalo kod sirikal kuom dhi nyime kod lando siasa mag akwede ka onyiso gi ni siasa mag akwede mag dhoudi onge kod thuolo e Kenya masani. Chris Owino, Ramogi TV. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki owacho ni chenro mag dongruok mag sirikal e kaunti ma Kwale dhi nyime kama moko osetieko ahinya to e dho wedhe gino mabiro miyo jodak thuolo mag tije. Koloso kawuono e limbe mare, Kindiki owacho ni kuom higni 3 mokalo sirikal oseketo omenda mathoth mar jiwo sekta mar lupo, gino ma osejiwo yuto mag jodak e alworano.
Moko mchenro ma sirikal ochako gin kaka katimo nonro mar pith mar rech mantiere Shimoni magedo mare osechopo 70 kendo osekawo silings bilion 1.4 kaka kano rech ma Shimoni nokawo bilion 2.7 kendo oseikore ka bende sirikal osepogo silings milion 652 mar konyo grube mag jolupo 200. Kindiki ne oten gi jotelo mamoko kama bende oting'o gavana ma kaunti no Fatuma Achani. Na beach management unit za Kwale County tumetoa shilingi milioni 652 kusaidia beach management unit. Tumetoa boti za hizi boti ndogo kama boti 70 ambazo tumepeana hapa Kwale County siku hiyo Salim Mvurya akiwa waziri. Hii tuta ni ya kazi, ni ya barabara, ni ya mambo ya pesa ya biashara. Kwa hivyo hapa Pwani sisi hivi sasa tuko ndani ya serikali, tuko kwa meza ya maamuzi, na mimi nawaomba tusitoke kwa hiyo meza. Hichi chama cha Mandano ndio kitakuwa chama cha Pwani na ndio kitakuwa chama kitakachoweka msingi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ndio yule rais ametuletea hapa poti ya Shimoni. Wale wa zamani badala ya kutuletea poti ya Shimoni ili tuwe wavuvi wakatuita wavivu. Ikine maliet mar siasa medore pachoka kweth makero sirikal tesre kauno ne obago campaign mar gie county Manakuru. Kagiloso gi jopiny jotelo go kwedo tim mar jatend piny William Ruto uso bok mag wuoth mag jo Kenya ne pinje maoko kod keto nengo mar ngima malo. Ikine jotelo go omedo wacho ni gibiro timo duto manyalore mar thuolo amana ni thuolo ma jatend piny e komno kata giketo ng'ato e yiero mabiro kagi jopiny mondo wuog oko mar kawo kura moloyo goyo mana dhog gi mbui. John Natembea bende okwedo tim mar jod bura chiwo barupe mag tich ne joma ging'eyo kende. Sisi tangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Keika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu. Huyu Kasongo ni kufinish. Sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vidogo vidogo ile mabaya election. Focus yetu sasa tunataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Agenda yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukiondoa Ruto 80% ya shida yetu tumefanya nini? Imekwisha. Na tukisema one term ni one term ya Ruto, one term ya CBC, one term ya SHA. Jagoro migawo mar arita e pacho kae Laktar Raymond Omolo okono jotelo makaluo mondo ne ni mwandu mayudore kaluo ma oting'o mula kod mamoko tigodo makare e ting'o malo ngima oganda e kinde ma jotelo ma oyiere kaunti ma Migori bende okon mondo were kod siasa mar koko kendo ket maino e weche mag dongruok. Jafamo marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. E kinde limbe mare e kaunti Migori mane chakore kod chenro mar chiwo pande skul primary mar Masara e sub-county ma Suna West kapok ne ochopo e alame kanisano mar Sota SDA e sub-county ma Nyatike. Jagoro mongirore e migawo marite pacho kae Raymond Omolo mane oten kod gavana ma Migori Ochele Ako jimbo ma Suna West Peter Masara mano mowir mak Nyamita wach ni mondo mathoth mwadego makaluo ma oting'o mula e kaunti ma Migori nyaka sani koro pok otigo yono makare mar konyo oganda. Excellency President also directed our ministry to take away the charges for those who apply for ID cards and also those who are doing replacement. Now, because of that, Kenyans from across the length and breadth of the country can now access identification cards. Hatuwezi kukubali kuungana na wakabila, hatuwezi kuungana na wale wanaweka mtego kwa wananchi wa kawaida na viongozi wao. Ndo walode two terms mar President Ruto kama itime registration ni emwadhiye. Omolo wacho jotelo moyiere e kaunti ma Migori koni otude kod joket mwandu mabende koro nyalo neno ni koro mwandu moting'o mula ma ikunyo e gweng' mathoth e kaunti ma Migori koro loko ngima oganda. Every county has good potential for mining.
And what we have agreed with the leaders here is that we must restructure the mining infrastructure in Migori County. Owano gana mathoth modak gwengego bende kori kunyo mule county ma Migori pododak engima mar chan. A very long time people have mined in this place. But if you look at the lifestyle, if you look at the living standard, it is not a reflection of the amount of resource that is domiciled in Migori County. Ekinda lamna kanisa no Masota SDA, jiren siasa e county ma Migori bende ne ojiw mondo koro were kod siasa mar koko kendo giket maino e wechego mag dongruok. E wacho e kinde mang'eny ni ji mondo oti mang'o? Ni ji mondo oti mang'o? Emomiyo an pod atiyo pok achako go siasa. An onge kodi gi problem, in nyagri anyaka gi tich. Gima dwani mondo item, gima dwani mondo akwai, ni wabed mana gi kwe. Jagoro ni maong'er migawono mar arita e pacho kae Raymond Omolo ne osiemo josiasa manyayo koko e kind rombe mopogore opogore ma oting'o mago mag siasa e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. We must preach peace. It doesn't matter which leader you support. The point is everybody must be given an opportunity to canvass his ideas. We will not allow violence. We will not allow intimidation to take root in Migori County. Tell the people of Migori that any Luo son, mangi position is serikal, kato fuo, kato riek, and marwa, what to protect. Bende ne jiwo rawere mondo koro ti kod omenda ma omigi kod piny owacho e bucheno mar nyota mondo koro giber ngimagi. And adwana sem kata awuo gi vijana matindo ni program ni pod dhi mbele kopo ni ne ok faulu e session manokadho tem matek participate ema biro kendo madhi mbele niendi, so that we address the challenge of youth unemployment but also the training and skilling of our young people. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime ni riwruoge mag mine duond bura mar ODM mong'ere kaka Daughters of Raila owuok oko mar siro Winnie Odinga mar yudo lemo moro e tend duond burano motelne romo magalamoro ma ochan dwe manyien. Kane giloso gi jofwamb weche e buore Nairobi, mine golero ne gisiro Winnie Odinga kaka jalno matin kendo mamiyo kendo duond burano onego miye thuolo mondo obed kaka achiel kuom jotelo. Gikwayo Winnie mondo wuog oko mar laro kom moro amora ma odwaro ma ok mana jaod bura kende kaka ji osebedo ka lieko ni mar en bende romo bedo gavana ma Nairobi. My group mosebedo chakre higni mang'eny mosekalo. Ne waromo ka mar mondo waket assurity ni grubwa pod nitie kendo inactive kendo wa support nyaminwa mane babo owenwa ma en Winnie. Wabro bet kode, wabro wuotho kode kendo any support madwarore modwaro kuom nyimine ne kaka wan Daughters of Raila pod wabro miye kaka wasebedo kwa miye kata ne baba ne pokotho. Ni seche ma wabro dhi e romo mar NDC National Delegates Conference to ne wakwayo ni mondo mi ne giketnwa kata giminwa nyaminwa ma Winnie Odinga lemo moro manyalo chung kar nyimine kod youths nikech wan chama mondo mi chama obi odhi mbele nyaka wabed gi joma tinde iye to Winnie en achiel kuom jogo matindo. We have Baba died but he left us something. He left us a sister that when we look at, she reminds us of Baba. When we hear her speak, she reminds us of Baba's command. And that is why we are still going strong as Daughters of Raila. We will support her. We will support anyone else that will support Baba's legacy because that is ours to jealously. Kawadhi nyime en ni jopur mawuok Kobongo koro yango ni tesend pom mar KOP magikone to ne osida yanga e skimno tok ywaruok kuom kinde gi board mar NIA kod sirikal
dhi bero negi yore mar pur to pur mag alode, olembe, niang' e kind mamoko. Kane giloso kinde nyasino, ne girwako chenro mar bero yore keyo pi e puothe ma koro okelnegino, ka gikone ginyalo biro timo pur mathoth mopogore opogore e nengo mapiny ma ok ochuno nyaka gipuro chele kende. Jatend migawo mar weche pi Eric Muga korka kore ne otelo ni chenrono koro biro miyo jopur lwasi mar puro mayot ka giyaro pur margi kod heka 1,000. Gino madhi konyogi e pidho kothe man kod ndhadhu kod nengo makelo yuto mabup. Project mokel kani ung'eno sebedo ko yware e kindwa gi jobod gi sirikal. Adier koso kadier? And wasebedo ka gi public participation gi meetings modhuro. To nwawacho niya, ni kokel gini ka to ok ures sitwa ni wapur michele. Wapuro gik mwadwaro. Nwawacho koso kwawacho. To mane gima ne wawacho kata ki minister mar water en ka gokinyi ne wawacho kode kocha. To mane gima wawacho tema dhi mbele. Ber koso ok ber? Kile nataka kuambia ni kwamba kwa hii mradi yetu tuliambiwa, sisi tulikubaliana si maneno ya mchele, tulikubaliana ni maneno ya kufanya mboga na ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya. Hiyo ndio ilikuwa katika katiba yetu. Wakulima mumeomba mkubaliwa kulima vyakula vya bei ya juu, high value horticultural products. Ama nimesikia nani akisema nini? Ama mnasemaje nyinyi watu wa Kobongo? Hivyo ndio mnataka? Mnataka mlime vegetables hapa? Mnaomba mlime chakula yenye itawasaidia kupata fedha? Nyakoromogi wadhi yo machielo e chenro mar ang'ichwelo aneno ote godo na yoro wacho ni oneno waka entiere ndhiwa. Ayan Ben Bella wacho japuonj Ayan mar Nyanderma kwa Bwai ang'ichwelo chopo na maler. Oneno kanyo bende Kevin Arucho ka wacho neno weche manyien e yo makare kan bita kae an kodi. Ero kamana inya nyakoromogi warengo wadhi duka matin wadugo tieko weche manyien. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
E pautuke en team mar Gor Mahia oloyo Mathare United gonde 2-1 e tuk adhula lig maduong' mar adhula pacho ka KPL tugo mane obagi alap ma Nyayo. Ebeneza Kofi Asifwa nomiyo Kogalo gol mokwongo dakika mar 67. Tok tugo no rumo modhi nono gi nono e kinde mane jotugo dhi e yweyo. Dennis Okoth nokelo tugo mar romre tok loyo ne Mathare gol margi kapok Gor Mahia kawo points 3 duto kokalo kuom gol mar Enoch Morrison. Gor oyawo fuok mar points 9 e kindgi kod AFC Leopards manie thuolo mar 2. Enoch Morrison kod Ebeneza Asifwa ema noloyo ne Gor. Amejibu Dennis Okoth. Super sub mwingine. Enoch Morrison. Kama meumwa nange hivi. Enoch Morrison anasema nobody can stop reggae. Mashabiki wa Kogalo wapo juu. Ukiangalia mechi yenyewe kuanzia dakika 60 tulianza kuslow down sababu of course tumetoka another tiring game na nadhania makosa yenye inafanya tu consider hizo mabao both goals ni individual errors na individual mistakes. Zingine I don't think ni kitu ati coach unaweza coach. Zingine ni errors ambao mchezaji atarekebisha na experience. The more experience. Well, it was a very tough game. First of all, I have to talk about the opponent. I was really impressed the way they played. A good tactical play from the coach. Very deep thought about how to go about it. And we somehow managed to come out of it, especially in the second half. In the first half, we also created chances, but of course, when we brought in Ebeneza and Paul and Brighton, gave us a lot of options to score. And of course, the aggression in which we play. Team Harambee Starlets owuok pacho kae kawuono ka gichomo Ivory Coast kama gidhi bedo gi tuke 2 mag osiep ka giikore ne tuke mag pinje Afrika machakore dwe mar 3 Morocco. Kwethno motelne kod Beldino Demba dhigo tugo mokwongo gi Benin owuok tich tarik 2 e alap tuke ma Olympic Stadium Alassane Katara kasto gigocho gi weg pacho Ivory Coast ndalo 2 bang'e. Kenya bang'e biro dhi Miramas e piny Ufaransa kama gidhi go e touch motelo ne dhi e piny Morocco tarik 15 dwe mar 3 kama idhi bagie tuke mag WAFCON. Mae thuolo mar 2 ma Starlets odhi e tuke mag WAFCON katugo margi mokwongo dhi bede kindgi kod weg pacho Morocco tarik 17 dwe mar 3. Bang'e gidhi gocho gi Senegal kod Algeria e Group A. Joel Tukai e jaloch e tukamen mar kilo 125 e tuke mag Kenya Wrestling Federation e tuke manobagi Prison Hall. Tukai noloyo Dan Aura kod Dan Museti manotieko